kendo nyako Ramogi Joan kamora mora maintiere okinyi makawuono kendo machiegni e nonro mar Gaset. Okinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod jafwambo mano Julius Otieno moda ka ogodo thuolo makende mar nono Gaset mar The Standard kachiel kod Daily Nation mar mondo mi wami siso Gaset momori okinyi makawuono iwuog oko inyiew ibed piny isom e yo makare machiegni ahinya Julius e nonro mar Gaset. Erokamano adwoko erokamano ahinya kuom rwaka mondo waknyis jopiny gima nitie e oboke makawuono. Ichiew nade? Achiew maber. Wago ni Nyasaye erokamano. Mita in. Amba chiew makare. Wantiere kod Gazede ariyo mar The Standard gi Daily Nation okinyi makawuono. Ka wang'iyo thuon weche mabende omi peke Gazede ariyo gi wanyalo mana wacho ni weche mag siasa pod imedo tweyo i Kenya gi sani. Kata obedo ni ne wasewuok e yiero to siasa to krumi pod en siasa ma piny rugodo pile ka pile. Okapar kod rumo. Odhi makre makaga maiga ma yiero mar 2027 cha. Chal no dhia mbele kamano onge giko mare. Kata kamano kwa chaka yanga kod Gazet mar The Standard okinyi makawuono kwa ng'iyo thuon wacha mabende Gazet mar The Standard omiyo peko okinyi makawuono en kaluore kod kaka riwruok mar siasa mano mar Azimio la Umoja sani koro kedo mateka mar mondo mi ponono gi tem mar mondo mi gikony duond bura mano mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta manyaka sani wang'eyo ni nitiere pogruok malach ahinya e duond bura no mar Jubilee. Jubilee sani ka wuoyo nitie anyalo wacho nitie shida maduong' ahinya e Jubilee. Ineno ka nitie jok moko iluongo ni nitie wabunge moko mawacho ni gidwa golo Secretary General miluongo ni Jeremiah Kioni, tie moko gigolo Treasurer, gigolo Vice Chairman Murathe. Jomoko be osewacho ni gitemo nitie jok mapiny kucha mawacho ni gima gitemo en mana golo Uhuru mondo woge mondo wog kaka party leader mar Jubilee. Kata kamano no ka gima Gazet wacho ni nitie lweny matek mar magore mondo Jubilee odong kuom Uhuru ama mondo Uhuru odong go Jubilee. Makata Raila nyoro nyodhi Jubilee Party headquarters ko wacho ni Jubilee ma onge ng'ama dhi kawo telo mar Jubilee mak mana jok mantie sani kaka kina Kioni ga kina Murathe. Yes. Akopogore kod wach makamano mabende omi peke it Gazet mokwongo mano mar The Standard kwa ng'iyo bathe kocha bende omi pek wechego mag oro kachiel kod ngaji mabende pod liyo e pacho kae ka bende wacho ni nitiere medruok mar oganda madero 1,000,000 mano kata ji moheo 1,000,000 manyaka sani bende koro medore e kwan mar ji madero 3.4 ma nyocho seyange pacho kae ni oro kachiel kod ngaji omiyo chal mar ngima gi sani ok nitiere makare e kor gwenge mopogore pacho ka. Wach makamana noko mi peke it Gazet mar adek kende madwani wachak godo okinyi makawuono it Gazet mar adek mar Gazet ni mar The Standard en kanyo kaluore kod kako ndike kanyo ni Jokenya bilion 6 nyaka sani koro ngaji kachiel wanyalo wacho ni kech sani kayo gi kaluore kod oro mapodo kwako gwenge mopogore pacho kae. Serikal wacho ni gise keto omenda mar bilion 6 mondo kony Jokenya manie shida mar kech kaluore oro mang'eny mosebete. Kopino ka giwacho ni sani kaka wantie sani karibu ji 4.4 nigi kech maduong' kabisa. Ng'eny gi areas mag North Eastern areas mamoko kendo giwacho ni kapono ka gini nyalo endelea kama kechi kod oro nyalo dhi mbele kama to by dwe mar 6 ji 5.4 dhi bedo gi shida mar kech. Koro en wach maduong' kabisa moko apar kata ka bilion 6 dhi romo. Emomiyo kineno gima jotelo ma kuonde ma kecho kama no wacho giwacho ni serikal dware ka serikal o declare ne drought a national disaster. Yani koro giwacho ni en disaster momako Kenya mangima mondo jok manyalo konyo iluongo no well wishers kata moa oko nyalo temo keto lwetgi mondo at least gimobet maber manyalo konyo gi magiyud gi magichamo. Wach ni en wach
omako chunya ahinya. En wach matek. Iwacho ni counties moko madirom 23 mago counties mabende gin counties go mabende otuo ema jo Kenya thoro hinyore ahinya. To kata kamano iwacho ni wach makamano koro mako chunya ahinya kaluore ni nyaka sani iwacho ni chal mar oro mar nyithindo mago moheo 1970 mano mantiere kind dweche 6 nyaka dweche 9 kaachiel kod mine mapek mago maderom 1142 mage manyaka sani koro gisandore ahinya kaluore kod wechego mag nogno kata malnutrition kaluore ni nok mar chiemo ok giyud nutrients makare magidwaro ngimagi sani nitiere kama ng'aw kaluore kod kech kaachiel kod ngaji mabende liyo e pacho kae. Kopogore kod mana dwani wang'iane mana mapiyo piyo wach mantiere it Gaset mar 4 mano mar Gaset ni mar The Standard okinyi makawuono it Gaset mar 4 pod otudore mana kod wechego mag kaka ponono jogo mabende timo maundu e mbui kacha kata jogo mabende idendo kanyo ni hackers. Iwacho kanyo ni how hackers targeting social media accounts of President's aide flops. Kaluore ni wach makamae bende ne waneno odiochieng' manyoro wach makamae mano mipeke Gaset mar The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation kawuono to ndike iye kae ka bende maling'ling wacho ni moko kuom jogo mabende otenore kod jatend piny Kenya William Ruto mane hackers makamagi otemo donjo e yoregi mag tudruok noseng'eyo chon ni jogi odonjo e yorewa mag tudruok we koro wa change strategy. Kendo giwacho kane okde na minister mar energy kende ama gi Dennis Itumbi mago jok mongere magin machiegni gi ker kabisa lakini negi temo nyaka donjo e accounts mag Faruk Kibet ongen Faruk Kibet be chiegni gi ker kabisa Simon Bungwa manotemo laro kom mar Stare Nairobi ka then former UDA treasurer Omingo Magara jogo te ne jogi otemo hack accounts gi giwacho ni ma iluongo ni team Jose or team Joge Joshe giwacho ni gino osetimore gise hack accounts e piny mang'eny kata mana Kenya kende ne giteme Nigeria giseteme pinje moko koro magi jok ma obedo chal ka gimano mane tich magitiyo mane kaka giyudo omenda kaka gidak kaka en wach matek lakini Nyonyalo wacho ni jo Gaset to temo mana fone kaluore ni wach makamano bendo mipeke it Gaset mar 5 kwa ng'iyo bathe kono bedi leronwa yo makare kaka hackers makamago kinde mathoth tiyo kod lony magintiere gode wechego mag mbui eneno ni ponono gi chocho duoko mag yiero e pacho kae mane it Gaset mar 5 mana bathe koni akwa nyalo mana ng'iyo magi otem mana fuon kaka gitiyo kod yore mag mbui e ponono loko duoko mag yiero mopogore. Jogi gin jok ma iwacho ni gin IT guru gin jok mong'eyo weche mag computer kabisa iye goko koro ginyalo donjo i account de kikia gija kata donjo kata mani account kata mana mar IBC ka IBC kia bagi lock numbers man iye kuno ma lock yiero iye goko koro gin jok ma nyaka serikal tango aparo ni magi dwa investigation motegno makantie kata jok ma ne gitigo e Kenya kata jogo dware kolu maber mondo wachno kendo kik nuore yiero mabiro. To thoth ni wacho kae ni gitiyo kod mbui mag ji kata ginyalo create fake online personas mabende gitiyo godo e keyo weche ma ok gin adiera ahinya to kindego mag yiero to ng'eyo ne kindego mag yiero nitiere wechego mabende wachorega ni gin gigo ma wanyalo wacho ni gin propaganda mathoro kere mbui kacha kara moko kuomgi gin ga mana lwet hackers mabende itiyo godo ng'eny gin mana en mana lwet hackers ko kata king'iyo Kenya ka sani jo Kenya mang'eny kata kantie lakini giluor pop nitie sheria ma ng'iyo gi magitimo social media koro ka ndalo election to gigi endelea sana tineno ka karantie lwedo moro ma oko ok en mana jo Kenya kende matimo gi kabilago koro en gima dwa ka serikal ong'iyo yo matut mondo yiero mabiro gi kabila kitimre akawa dhi mana mapiyo piyo it Gaset mar 6 mar Gaset ni mar The Standard okinyi makawuono it Gaset mar 6 nyaka sani koro iwacho ni buok nitiere ka bende kaluore ni jopuonje mago maderom 1124 105
manyaka sani pok ochorgi e lemo moramora higni 5 koro nyaka koro ne ndikgi e tich. Ma en kaluori wacho kae ni ma en kaluore kod report manyien mabende ogol kod riwruok mar jopuonj mar Kupet mabende wacho ni nyaka sani omenda madwarore en bilion 20 mabende idwaro mar mondo mi pono okony e choro kata idho jopuonjego e ngas kowuok e designation achiel nyaka designation machielo. Aparo ni promotion e tich moramora en gima ber kendo mi ng'ato bedo gi ilo matiyo maber. Lakini kinalo gima oboke ni wacho en jopuonje maromo 1124 osebedo job group achiel kuom higni mang'eny mohingo kata higni 5. Nyocha oruyocha ne CEO mar Teacher Service Commission ni e parliament to nowacho ni actually ne owacho ni bunge motamre miye pesa mar promote jopuonj kama. Okonyal promote jopuonj mondo odhi e grade machielo koko omede mshahara moro matin e wiye. Koro noywak ni jo bunge ema pod okomiye pesa mar mondo o promote jopuonj moro jopuonjo obed gi ilo matiyo ama mapuonjo nyithindwa. Bende no ka gazet ni mar The Standard oketo kanyeyo makare kaka kaluore kod wanyalo wacho ni jogo mabende nyaka sani pok ochor e lemo ma en kaluore kod nonro mabende gitimo e dwe mar 2 mar higani mar 2023 bende giketo kanyo designations mopogore opogore. Wantiere kanyo kod C1, C2, C3 gidhi kamano nyaka D5. Wantiere kanyo kod kwan mag jopuonjre te kata jopuonje te 124,105 jogo mapok osetiyo kuom higni mohewa beach mapok ochore lemo kaachiel kod jogo mosetiyo kuom higni matin na 5 to pok ochore lemo. En wach mamako chunya ahinya kaluore ni jopuonje osebedo ka chwalo ywak mopogore opogore kata kopogore kod wach mar choro gi e lemo. Jopuonje bende osebedo ka chwalo ywak margi kotudore kod wachno mar delocalization tero gi tie gwenge mamoko. Ne gisa ywak kendo ne sana mar delocalization no miyo gi ywak mang'eny ni japuonjo ok dwa noti ne serikal ok dwa ni japuonjo ti e gwenge iwuok Nyanza iteri kata mana Masabit iwuok Masabit iteri Isiolo ama kuonde mamoko. Lakini aparo serikal manyien noloko mano ba ka higane chakre jopuonj mang'eny no kwayo transfer baparo no se duogi kuonde mane gidwaro. Lakini mar mshahara tingen kore maduong' kabisa kok ma en gimitero yot ma gima inyalo chopogo e mesa ma nyithindi neno ma gima babo duogo go yot ama mama duogo go yot. Koro aparo serikal dwa kong'iyo wach ni maber enana ang'en tie weche mang'eny mag budget giwacho ni budget pesa tin ma serikal choko lakini tijo mag pesa to ng'eny gi story kamano. Then ng'eyo TSC achiel kuom awachni commissions ama kata mana agencies mag serikal mayudo pesa mang'eny mogik mag recurrent mag chulo jopuonjo gi kamano. Kendo ng'enyo serikal be o medo employ jopuonjo 30,000 koro pod budget no mar TSC pod medo mana dhi mbele. Ko serikal kendo medo hire jopuonj mang'eny mondo nyithindwa yudo jopuonj moromo e classes. To kopod wantiere wechego mag somo adwa ni wang'e ane it gazet mar 8. It gazet mar 8 kwang'iyo kae bende pod gin mana weche mag somo. Nyaka sani koro penjo mopogore opogore podi medo nyayore kata podi medo tuch kaluore kod kuma jopuonjre mago maderom 486 nitiere monego bed ni donjo e skunde mag sekondar. Gin kanye pok gidonjo e skunde mag sekondar. Ka jatend migawo mar somo nyaka sani Ezekiel Machogu koro dwa nywako lwedo kod ruodhi kata chiefs duto mayudore kor gwenge mapachoka mar mondo mi gine ni jopuonjre duto mago manotimo klas 8 odonjo e form 1 to mago mane otimo grade 6 e bolai manyien mar somo mar CBC odonjo e grade 7. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere maling'ling kae mabende jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu wacho ni nitiere jonyuol moko manyaka sani tudore kod jopuonj mar mondo mi nyithindo monego dhi e grade 7 ondik gi tim penj mar KCPE ma higani. Nitie jok matemo nitie jok ma labda chunygi okoro wako CBC koro gitemo kalo nyithindo mondo dhi otim KCPE mondo giwere gi story mar CBC. Lakini mano en ketho ama mano ok en luwo chik kaka dware. And then be itero nyathi haraka sana ma okapar konyalo kata yudo max maber kata ko itere e class 8. Lakini wach maduong' ka en nyithindo mang'eny pok odhi e school. Gin ma nyithindo monego bed dhi e form 1, nyithindo monego bed dhi junior secondary, nyithindo mang'eny to king'iyo numbers ma
jatend ke ma minister wacho ka en kuom nyithindo wacho kanyo ni nitiere nyithindo maderom 300,000 mago mag grade 7 manyaka sani monego bed ni gin e pioneer, wang'e ni gin e pioneer class. Yes. Mano mar grade 7 mano pioneer mar CBC nyaka sani pod ok nyal yangi kuma gintiere jumbe 3 koro nyaka ne gichak donje skul ayanga. Wang'e ni jopuonjre go nochako donje skul tarik 30 dwe mar achiel higani. Nyaka sani pod gionge. Kwang'iyo mago manotimo KCPE to pok odonje form 1 gin 186 mapok odonjo e skundego mag secondary mane form 1 gin kwan mathoth ahinya. Namano malo kabisa. Labda nitie be shida mang'eny mag school fees sana nyithindo madwa dhi e form 1 then CBC grade 7 be ne jogo kelo ni inyo uniform manyien gik moko inyo manyien mang'eny ka sani be piny tek. Labda nitie jonyuol mang'eny ma pod gin yotamo, lakini kaka ne mosenindo Magoha ne timo. Magoha ne dhi dot ka dot, no dhi village ka village nyaka Islam kaka Kibera, no dhi kila mahali. Ba nitie higa mano ensure ni 100% transition ma nyathi kowuok e class 8 to 100% gidhi e form 1. Lakini king'iyo numbers gi magi pod malo kabisa. Madwa ka Minister mar Education ka oten gi Ezekiel Machogu dwa ko temo kabisa mondo ginen to ang'o matimre kata ken manyo nyithindo ma labda jonyuol gi polwet gin piny matin gine kaka ginyalo konyo nyithindo kabila kama jonyuol kabila go mondo ter nyithindgi e skul. Yes. Nikech nyaka sani wang'eyo ni jopuonjre maderoma 1.2 notimo penj mar grade 6 mano mar KPSEA mane bola imanyien mar somo mar CBC to nyaka sani kaluore kod jatend migao mar somo Ezekiel Machogu 900 kende emosedonje skul. En kwan manyalo wacho ni mako chunya ahinya. En statistics mok ber ahinya. Kop king'iyo sani somo sani miwacho ni maya odot kila gimoro nyathi moro amora. Kora paro kadwa ka serikal ong'iyo rieko mondo ochop nyithindo gi, ochop kama gintie mondo onegi matek ama onega kanyalo tergi e skul kata ka sa osekalo kamano. Adoni watie kod wach mantiere it Gaset mar 10 mano mar Gaset ni mar The Standard okinyi makawuono it Gaset mar 10 kanyo bende momeny wach ma bende Gaset ni mar The Standard omiyo pek okinyi makawuono kanyaka sani wacho ni riwruok mar siasa mano mar Azimio temo mar kedo matek mar mondo mi gigol duon bura mar jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta e lwet jatend piny Kenya masani William Ruto. Kalore ni waseneno ka jo Jubilee mathoth sani koro kalo tong gidhi tiyo machiegni kod sirikal. Nitie lweny mager kabisa e Jubilee to lweny ni koro osekalo Jubilee koro en Azimio. Koro en jo Azimio neno ni nitie kaka sirikal temo yiengo opposition. To mawaseneno ka kalure kaka wabunge mag Jubilee ng'enygi mahao 30 hivi nodhi ba oamua ni gidwa golo Secretary General ma waluonge ne Uhuru Walai Kioni, Jeremiah Kioni, then gi Vice Chairman miluongo ni David Muradhi. Kisegolo ji ariyogo then ikelo jomanyien ma ok ni machiegni kabisa gi ker machon. Then matiende ni koro party koro owel yot jok moseungo serikal masani. Koro en lweny mager lakini takineno kae giwacho ni nyoro Raila ne odhi e headquarters mag Jubilee bo obet kanyo after bang court moro mar political party tribunal wito oko ma suspend kuom ndalo matin golo Kioni gi nie tich. Then king'iyo Senate kucha benyon tie weche mang'eny nyoro kanyo gigolo Fatuma Dulo men Senator Maisiolo kuom bedo kane gole komar minority whip nikop en achiel kuom wabunge mane mosekalo kata kamano wang'eyo ni mano political parties dispute tribunal nyaka sani koro ochungo moko kuom lokruoge ma bende notima e telo mar Jubilee kendo nyaka sani pod giduoko Jeremiah Kioni mar mondo mi omed bedo jagoro mar duon burano mar Jubilee. Magi mana weche mag siasa ma bende pod imedo tuche pacho kae. Kwang'iyo bathe kanyo Julius bende nyaka sani bende wanno ka ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga sani koro wacho ni jatend piny William Ruto sani koro lokore mar mondo mi obed dictator ka bende no singo mar kedo ne ratiro mar jo Kenya. Owacho ni ker chal kagima okodwa
okodwa joma pinge odwa ni kila ng'ato owere man ama opake mako yudo joma pinge ni to nyaka odigi matin kaka koro Raila wacho no ni ker temo di Azimio ama opposition mondo kik wach gimoro amora marach ewi sirikal mar Masadi. Lakini wakiona wacha diera mokena diera lakini mano en siasa kaka wasewacho cha. Mitanitiere wach momako wang'e gazeti mar The Standard kwa kete tenge wamule mana mapiyo piyo gazeti mar Daily Nation. Aparo no wach man tien mar aparo no ene gazet moro ni wach mar staff mar jatiyo mar Matiyo NHIF mano to moro mapodo buogo kila ng'ato. Kata kamano ka wadhi yangi gazet mar Daily Nation okinyi makawuono no ka gazet mar Daily Nation wach mabende gimiyo peko okinyi makawuono mana kaka isewacho en nek mano mar jatija okumba mar thieth mar NHIF kanyaka sani koro penj kanyo ni sniper bullet who wanted her dead kwa ng'iyo kanyo en wach mamako chuny ahinya kalore ni nowuok e tich sa 11 mamidhiambo to tho apoya nono e kinde modhi e ot kacha. Othatha ogora ga piny to kaka kitemo tere hospital to thatha iseche matin. Lakini ano ka jogi wacho ni police ne temo paro labda en natho mapoya lakini ka ginyagi timo postmortem to ginano ne nitie bullet luongo no boy ni lungs. Koro wakian ng'ato nogo e bunde chon then bullet odong e dende kose nogo e sechego ema police temo manyo nang motimre. Kabende kwa nyalo mana ng'iyo wach makamana ng'eno mipeke it gazet mar ariyo mano mar gazet ni mar Daily Nation kata kamano ka wang'iyo kwa nyalo mana dhi it gazet mar ariyo kaluore ni mago bende weche mag siasa mabende oket kanyo kama bende Ruto kona Zuhuru en wach mabende aduon burano gazet ni mar Daily Nation omiyo peko kinyi makawuono kwa dhi it gazet mar ariyo mano mar gazet ni mar Daily Nation okinyi makawuono iwacho ni I walk down a street a sniper's bullet and the riddle of Amada kaluore kod kaka mano mama mabende oluong indende kai ni Mary Lilian Waithera mabende ojahigni 46 kende kaka nowito ngimane e yore mapoko yang ang'e ni podi timo nonro matut to setiyo ka NHIF kuom higni 15 matiyo no ng'eyo gik mang'eny ma kaka NHIF tiyo kaka kila kitu endelea yekono koro thone en buok lakini police temo ng'iyo na ang'mano timre adier ne tho mapoya adier kose bullet mane dende ni to no akanye ambaro mane masani police temo nono maber. Kata kamano ka wadhi mana mapiyo piyo kapok watiko nonro mar gazet neno wadhi ane it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar Daily Nation okinyi makawuono podi gin mana weche mag siasa. Uhuru at a crossroad as Jubilee plots Azimio exit mana kaka isewacho ni nyaka sani nitiere jogo manitiere duon bura mar Jubilee gin gisundo mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mar mondo miyo kaltong otima chiegni koda William Ruto ka kamano to giwuok e duon bura gidwa wuoyo Jubilee nyocha wuoyo gi Jeremiah Kioni chek mane register political parties ogolo oyie gi wach mar wabunge mane otemo golo tich to no okona ni nitie jok moko nitie wabunge moko kama nitie jimoko e sirikal makoro tiyo go wabunge masani temo golo gi tich matemo keto Uhuru mondo bed piny mar Ruto matiene ka gisekawo Jubilee koro gidhi keto Jubilee dhi bedo kaka coalition partner e Kenya Kwanza to ang'en jatelo mar Kenya Kwanza en Ker matiene koro Uhuru kan party leader mar Jubilee to Jubilee nie coalition partner gi Kenya Kwanza matiene koro party jatelo mar Kenya Kwanza en Ker alafu Uhuru Kenyatta bed piny kanyo kaka party leader mar Jubilee mer under ama en piny ama ebuo Ker masani to giwacho ni mane ma gidag kabisa bagi giwacho ni mano ok nyalre emomiyo ne giringe court. Kata kamano weche makamago bende omipeka e gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazet ne mar Daily Nation okinyi makawuono nyako Ramogi jong wadhi ane it gazet mar 6 mano mar gazet ne mar Daily Nation it gazet mar 6 kae nyaka sadi koro Ruto is a threat to democracy mano Raila ema wacho mano kaluore kod wach mabende ondik kache gazet mar The Standard ni nyaka sani otemo bedo dictator e pacho kae okodwa ni gitemo wacho ni jatend Ker okodwa ng'ato sirikal timo maber emomiyo
coalition opposition ama coalition ama Azimio coalition wacho ni ker chal kagima dwa dio demokrasia Kenya ka. Akawa dhima na mapio pio wangi aneni to en wach mane mantiere it Gaset maraboro. Wach mantiere it Gaset maraboro ni benda neno ka Gaset ma Daily Nation omenye Gaset mokwongo. Matinde en wach mabende ponono en wach ma jopiny nyalo gombo ng'e ahinya. Kenya kasani koro iwacho kae ni jatend piny William Ruto nitiere thuolo mar walo jogo mabiro pong'o lemogo mag CAS. Mano ka tok doho no seyango ni lemo makamano en lemo ma onge koda ponono onge gimora mora ma mono ji mar mondo mi kik pong lemo makamano. Age jo satemo paro no ama jo satemo pejere ni ang'o miyo kero ok yiera ma ok appoint CSS, lakini ne nitie kese court mane otame yiero ji makamano. Kata kamano nyoro kes no wito oko gi court makoro sani ker nigi thuolo mar appoint ji kaka CSS e serikal mare. Wayeno ka pod en gi ji mang'eny kabisa manokonye campaign, lakini jogi pod onge tich. Jomoko be pod medo medre kaka ineno jomoko be ok yo Nyanza kucha matemo sirendo bedo ke koyo jidwa oyo mach mar serikal kamano. Kora paro ni jogi nyalo do at least tich CSS kadho ong'eno okaginyal romo kila ng'ato manoko, lakini at least gidhi yudo tich. Jok man machiegni kabisa nyalo bahatika mondo yud tich ma koro ker dhi yango gi. Anyakora Mogejong bende dagom mana mar paro ni weche ma bende donjonwa gi sani okinyi makawuono en kaluore koda mano ka luo Elder Council of Elder mano Willis Otondi manyaka sani wach ma donjonwa ni en ni ong'ielo orengo. Wach makamano donjonwa gi sani ni mano iluong kanyo ni Luo Council of Elders Chair Jakoma mano mara ker mara Jakoma mar Luo Council of Elders mano Willis Otondi kata Willis Opio Otondi owito ngimane kata ong'ielo orengo. Mane wach ma bende donjonwa okinyi makawuono aka bende nyaka sani en grandfather kata wanyalo wacho ni en kwara Willis Raburu ma bende tiyo kod od fwambo marwa mano mar Royal Media Services. Nyaka sani wanyalo mana medo chwalo ote magwa maga kuyo kachiel kod lit ne familia mano mar Luo Council of Elders Chair mano ker Willis Opio Otondi ma bende nyaka sani iwacho ni owito ngimane kata ong'ielo orengo kinyi makawuono. Wach minyalo wacho kotudore koda ng'ielo orengo mar ker Willis. Aparo nena wach malit kabisa ni wan kaka onagi lalo kwara maduong' kaka Mosa Nindo no. Waduoko ni wadwacho ni Willis gi familia mare te waduoko ni mos kuom lalo kwargi. Wang'en bet maber lakini Nyasaye ong'e gimomiyo kawe. Anyakora Mogejong pod wamedo chwalo ote maga kuyo kachiel kod lit ne familia mara ker Willis Opio Otondi ma bende owito ngimane okinyi makawuono. Nyasaye mar mondo miyo ho chunygi e kindegi ma bende gikale lit kachiel kod kuyo kendo Nyasaye oket chunya ker Willis Opio Otondi kamokwe kaluore ni mano wacho ni atho en gino mano ndikno e pacho kae kata kamano weyo jomoko gi kuyo to familia mare wakoyo Nyasaye mar mondo miyo ket chunye kamoko. Adoni watiek nonro mar Gaset okinyi makawuono kod wach mantiere it Gaset mar 12 mar Gaset ni ma Daily Nation. It Gaset mar 12 nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere gwenge mago mag nyandwat mar hoho mar Okak kata gwengo mag North Rift ma nyaka sani wang'eyo ni monj kata maundu osebedo mathoth ahinya e gwenge makamago. Nyaka sani sirikal nomiyo jogo mantiere kod bunde ataro mar chik thuolo mar ndalo 3 mar mondo mi giduok bunde makamago. Kata kamano iwacho ni ji 3 kende ema osekawo okang' mar duoko bunde makamago. Chal na giduoko bunde achiel odiochieng' kodiochieng' kuom ndalo mane kero migi. Lakini bandits ama jok ma kelo shida mar arita kweyo
yo north I mean North Rift Valley. Aparo gi jok ma dwa ka sirkal otigo. Kok man gima osebedo kalore higa ka higa. Sirkal ma osewok marone luwe lakini osetamo gi tieko bandits ama banditry areas mag North Rift. Sani gisenego ji ma wacho ni kuom dweche auchiel mokalo jogi osenego karibu ji 100. Nitie nyaka jorita kwe iye kanyo, nitie nyithindo, nitie wa mama mosenege iye kanyo. Aparo sirkal dwa ka oloko strategy ama ging'iyo yo manyien mar deal gi bandits. Though waseneno kaka ero setero military gisetero KDF makoro sani tiyo gi police arita kwe mondo oket arita kwe maber e areas go, to wan gi geno ni labda koro wang'ni wanyalo tieko joge kabisa mondo giwe chando jok modak yo North Rift. Kabende wacho ni kin bunde adek go mabende osedwoki nyaka sani 2 nodwoko kod jogo mantiere county ma Turkana, 1 nodwoko kod jago mantiere county ma Samburu. Kabende wacho ni mano ler mabende ochiw kod county commissioners mano mawuok Turkana kod Samburu. Kata kamano nyaka sani kori wacho ni sirikal biro chako wach mar timo pedha mar mondo mi ponono ka podi nitiere ng'ata mantiere kod bunde ataro mar chik. Ponono koro gibiro tiyo kod agoko mar mondo mi gima jago no bunde makamano. Aparo nyaka gitiga goko to kapar okang'eyo kata mano koro nyalo kata goko nyalo miyo jogo dwok bunda. Kop ng'eyo gin jok ma ng'eyo kama gidake betek. Gionge ute ama nyalo wacho ng'ani odak kanyo wadhia nini. Gi jok modak adaka e bunge forest. Koro en tich ma nyaka serikal ng'i kaka ne iwinjo governor ma Trans Nzoia wachocha. Ni jogi gin jok ma dwa plan maber, okenana dhia yuka. Gin jok ma ong'eyo terrain, ilongon terrain ma North Rift. Gin jok ma ong'eyo area kop giseda kono. Lakini KDF mitero, police mitero, gin jok ma welo kono, poka gidhi kono kum ndalo mang'eny. Koro gikia kaka area no chal. Lakini bandits gin jok ma ong'eyo, jok modak kanyo, ging'eyo kama ginyalo ponde, ging'eyo kila aina mar gimo area no. Omiyo dwa ka serikal obedo gi rieko kabisa kata ka gichako operation maendelea kono. Mita intiere kod wach moro momako wang'e gazet ni ma Daily Nation ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono Julius. Iwacho ni treasury nitie jok moko ama nitie kampuni ama nitie gik moko ma serikal ogolo e tax. Gik moko ma serikal ok tax lakini koro treasury wacho ni gidhi review. Matiene ne wanyalo neno ka serikal chako keto tax e kila kitu. Nyaka mane serikal mokalo cha osegolo tax mondo omi jo Kenya at least nafu matin mar kaka ekonomi ye tekni. Lakini treasury wacho ni gise target gi nyoka gimit to gitemo review ka ginyalo keto tax e kata gik mane onge tax chon. Matiene ni piny dhi bedo matek kaka omedo endelea. Erokamano ahinya Julius Otieno kuom chopo kinyi ma kawuono mar mondo mi wanon ne nyaka Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet kaka pile walidha gik mantiere gazet ok wanyal somo gazet te mar mondo mi wami joneno mag wasiso mar ng'eyo gigo mantiere gazet gidhi oko kacha mar mondo mi ginyiew gazet mamoro gi okinyi ma kawuono. Nyaka Ramogi Ajwang' kapok atieko nonro mar gazet dagom mana mar paro ni wach madonjonwa kod sani okinyi ma kawuono en kaluwore kod wach mano mar Ker Willis Otondi mabende en Luo Council of Elder Chair mabende ong'ielo rengo okinyi ma kawuono ka bende wach mar ng'ielo rengo mare bende oland kanyayanga kod speaker mano mar county ma Kisumu Elisha Oraro mabende wacho ni mzee Otondi owito ngimane okinyi ma kawuono ka bende Ker Otondi iwacho kanyo no osebedo ka tuore osebedo ka entiere hospital to kendi duoke ot kacha ka bende yande otere e od thieth mano mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kama bende osebede koyudo thieth mopogore ka bende speaker Oraro bende wacho ni mzee Otondi no wito ngimane okinyi ma kawuono mano e od thieth kata ong'ielo rengo okinyi ma kawuono mano e od thieth mano mar Avenue Hospital kama bende ne otere mar mondo mi oyud thieth makare ka bende Oraro wacho ni mano riwruok mar Luo kata oganda Luo nyaka sani koro owito mano jago ma wanyalo wacho ni ne en jago ma bende duong' ahinya e oganda mar Luo kata bedo ni ne en jago ma bende hike no seniang kata kamano ne otayo
oganda luo e yo mopogore opogore. Jumapil mar tarik 12 mano mar dweni, ja Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga nodhi lime mano e kar thieth mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kama bende no yudo thieth. Kata kamano nyaka sani koro owito ngimane kata ong'ielo rengo. Mano ker Willis Otondi ong'ielo rengo mane od thieth mar Avenue mayudore e kaunti ma Kisumu. Wamedo mana chwalo ote magwa mag kuyo kachiel kod lita ane familia mar ker Willis Otondi mabende ong'ielo rengo okinyi makawuono. Mzee Otondi anodak e gwenge mag Nyahera e kaunti ma Kisumu, mano Kisumu West sub county. Nyaka sani wach madonjonwa en ni ker Willis Otondi ong'ielo rengo. Nyakora Ramogi Juang, weche makamago podi wabiro medo luonu machiegni kendo wamedo mana chwalo ote mag kuyo kachiel kod lite ne familia mare. Parni ker Willis Otondi anokao kar ker mabende noseng'ielo rengo Riaga Ogalo mane kabendo sebedo kotayo kata ka en jakom mar Luo Council of Elders nyaka gisani makoro ong'ielo rengo. Familia mare kachiel kod wede kod osiepe wamedo chwalo nu ote mag kuyo kachiel kod lite. Bende par ni ker Willis Otondi en kwara Willis Raburu mabende watiyo godo e kambi marwa mar fwambo mano mar Royal Media Services. Giduto kaka nyola wako Nyasaye mar mondo miyo ho chunygi omigi kwe ahinya ahinya to gisani mabende gintiere lit kachiel kod kuyo. Nyakwa Ramogi Juang, yena mar mondo mi atieka nonro mar Gaset okinyi makawuono kaluore ni chenro magwa mag odiochieng' makawuono podi igilach. Wakao mana yueyo madundo gisani tok yueyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor.